philosophers mana kaka wawacho ni siasa kata politics en about the interest. Gima nyaka jopiny ng'en ni jasiasa kata ng'amo yier nigi interest. To ok ni ODM ji ohero ahinya. Mano e girwa. Ing'e ni ong'ero kinyal nyiso ni ni hani mit moloyo rabolo. Ong'ere no bro ong'ero ng'eyo mana ni honey is sweeter than banana. Wan bende mane kitwa kaka oganda mae odwa onge giminyal us mopogore gi ODM no. To nikech democracy omiyo sani wanyalo yudo ni party mamoko bende nitie. UDA nyalo biro Homa Bay, onyalo biro Migori nikech lokruok mar piny. Omiyo lokruok en gima ng'ato ok nyal dagni lokruok ok timre. To gima neno ka chando wa ODM ahinya en ero iwa wan kaka oganda ni ng'ato en odwaro mana kare mondo mi odhi maber. Jatelo dwaro mana ni kare ma mondo odhi maber. Taggo adwago erokamano ne jotelo mano timo ranyisi maber miyudo kaka the party chairperson mar ODM nodhi mondo mi onyis kata one kaka itimo yiero makare. Migori kacha waneno ka moluor Masara bende nodhi. Jok mamoko gi to ne timo ang'o mondo mi odhiyo. Ana kwayo ODM ni it is high time mondo mi giyier young vibrant leaders maok ng'i akweda mag dhoudi maok manyalo rich ng'ata mondo mi party ni odongre. ODM en kama wacho ni gidwa tego nyithindo kata yawuotwa ma en kama wacho ni gidwa tego gidwa ni mondo gitieg mine, gidwa ni tend mine mondo medre. Idwa time nade to siasa en aena mar ng'ane ng'atwa ino kija ODM ini jakanyi. Omiya napogora kata mana e paro mane moluor Florence owacho ni ng'ama kelo koko oningo riembe. Ok oningo riembe. Oningo bed ni chike mi wacho ni oningo wang'ika. Ka ng'ato timo chik ma ok kel kwe ODM oningo gole. Ranyisi machielo momiya nyisi ni jotendwa ok gin serious. Nyoro ni timo yiero mar grassroots. Leaders mamagwa gokinyi kana winjo radio Ramogi to nego ne gima na sime etemang'o dak gi kaw self initiative maggi mondo gidhi e ground gitim mobilization. Official party meetings kitimo nyaka jotend ODM mamalo chuth lew. Mano nyiso ni leadership jok motelo mbele kata moseyudo thuolo mondo mi otel ok gin ready to lead but they are ready to serve their own interest. Ok gidwa serve interest mar jopiny. Omiyo jotendwa emosefelowa. Ta ana kwayo baba Raila Amolo Odinga ni konyalo winja kaka nyien mapod tin babende dwaro ne ODM mondo mi odongre. Ng'ata nyalo bedo jatelo. To thuolo mar ng'ato ka ng'ato mondo tel ema tek opportunity no ng'ata achiel kende ema yude. Kata mana in ka diang' goli e studio ka ne dhi telo inyalo telo maber kabisa. Omiyo gimi jok ma osea malo thuolo mondo mi gin bende kata kapoko ne tend ng'ato to ng'ato wacho ni an bende anyalo telo. Ng'ano mi thuolo mondo mi otel. Ta inya kwayo jodito mag ODM baba gi party officials mamoko. Giyie mondo gimi vijende mar very young and vibrant manyalo amalo to dhi e dot mora mondo mi otimre nade mondo mi okwa kura. Ranyisi mogik en ni e sikul wan gi jopuonje mopogore kendo wan gi class teachers. Ka ng'ato en class teacher mar class A kendo class B ok mone mondo mi odhi opuonje class moro. Mae kaka wanyalo tego ODM niya jok moyier oningo bed ni rich kamora mora. Koyieri kata mana ni youth leader mar kata mar polling station mamara gima nyalo moni biro lando ODM Nairobi kaonge. To waseneno ka jok moseyieri e ODM mana kaka Lazaro wachono ok gisetimo mano. Ng'ato ka ng'ato dich mana gi mare ni ka in e polling station A to in siko mana polling station A ok idwa ni land ODM ni. Omiyo aparo ni magi gik manyaka ODM tim kendo jotelo mosenyiso nyawo ma leadership osetamo mariwo wi oganda osetamo
gin jok makoro onego bed ni golo oko, to ODM yudo a new structure mondo mi obed motegno e Kenya.